Duol mochung'ne weche keyo stima e kor gwenge mong'ere kaka Rural Electrification and Renewable Energy Corporation osingo dhi nyime keyo ne jopiny stima mondo omi ojiw yore mag ohala kod yuto mar jopiny mawuok e kor gwenge mosebedo ka odong' chien e thur kae. Ne giloso bang' tudo stima ne maromo miere 290 e kar chung' od bura ma Suna East. Mageto tudo stima ne miere maromo 3,000 mar REREC Cherige. Jatend migao ma kojolo e weche pi kod teko kaunti ya Migori Morris Otunga osingo medo tiyo kanyakla ne gwenge e kaunti ya Migori odo stima kokalo e agulu mar Matching Fund. Okalo e agulu no piny owacho mar kaunti kod duol mar REREC moro ka moro golo omenda mar konyo keyo teko mar stima. We're reaching afternoon at Awendo. So in this region, like the government allocated as a REREC, we are pumping 182 million for the road projects that are getting around 34 main projects, which will translate around 3,014 customers. We are in line with the mandate to ensure each and every household receives electricity. Hizo miaka zenye zilipita nimesoma bila stima, but kwa sasa hao wenye wako nyuma yangu najua watafurahia tukiwa wakisoma. Watakuwa wanatumia stima. Ya watakuwa wanatumia ile taa ya mafuta. Sasa hiyo itawarashisha mambo yao ya kusoma. Koro wan kaka county wamiyogi sani lo maromo eka 10 nyaka 15 mondo koro karwa ka ochal kaka headquarter matin mar REREC makata kwadwaro mondo wadhi irgi twachopo irgi e yo mayot mondo jopiny oyud services mag power kaka county government ma Migori bende oseyie mar keto pesa matin e budget gini mondo wachiw ewi